Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo miyudo mana e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono wadwa ni mondo wated, wapuonjre kaka watedo kido mopogore opogore mag rech. Wang'e ni wantiere koda rech ma ji to ong'iyo godo. Wantiere gi omena, wantiere gi fulu, jomoko bende luonge ni weyo. Ka bende kae wantiere gi jalony marwa e weche mag rech ma wayudo e nama. En kanyo ero ma bende en jauso ahinya ahinya ong'iyo weche mag omena. Koro seche ma watedo odiechieng' ma kawuono bende wapuonjore kit omena mopogore ma nitiere e nam, kaka wanyalo yiero omena maber kata fulu maber kod mano ero ma bende ok mor ji ahinya e jikon. Oyawre machiegni kabisa Angie. Oyawre ahinya Jael. Inyalo mana ulori ne joneno ni to in ng'awa to ia kanye? Iluonga ni Angela Awuor Oyugi, an Nyasembo, awuok Siaya County, sani to adak Nairobi. Yes. Erokamano Angie, mana kaka wawacho kanyo ni wantiere koda kit rech mopogore. Koro wawe rech ahinya. Mbele wa kendi wantiere koda fulu to wantiere go omena. Omena maneno kendi gin omena matindo tindo. Nitie jomoko ma bende nitie ga go omena ma ineno ka bet gidongo. Inyalo pogonwa mokwongo omena kaeto bang'e wabodhi ane ei fulu. Okay, omena mokwongo kaka koro mae, ma en omena mosenyume mo chuth. Omena ki igole nam, inyalo gole diriyo tieng' diriyo. Nitie omena miluongo ni mar amuok to gi omena mar taya. Mar amuok ki imake igole e nam, igole gi net moro matindo tindo machalo mar mar mako suna cha mar nindo. To omena mar taya en omena imako gi net madongo dongo to kendo ler to tindo to rieny moloyo mar amuok. Koro mar amuok cha en ok oler ahinya kata kigole e pi, en gochong'a, ochong'a mang'eny gik moko mar okwere ka to go ogonglo. Koro mano e pogruok mar omena ma momiyo moko dongo to moko tindo. Nitie moro mar amuok gi mar taya. Mar taya tindo to ler, mar amuok dongo to oting'o gik moko mang'eny nikech imake gotieno. In Yes. kaka ng'ama uso omena, nitie samoro ma be iwacho jonyiepo ang'e ni gipenji ni to omena migolo a kanye. Jomoko wacho ni omena mowuok akia ni nam Masori kata nam ma Mbita, nembe mopogore opogore nitie kaka gigolo omena ma bende opogore. Okay, omena ma, magolo ka ma an go, omena agolo Uyoma nikech omena mar taya. Ing'e ni seche midwaro mondo imi ji gimoro, idwaro mondo imi gimoro ma, ma, maber ma, ma giduogo kendo. Koro an omenda na gin omena mar taya mawuok Uyoma. Kamano. Kaeto wantiere gi ka fulu. Yes. Nitie jomoko akia ni giluonge ni wiu. Pognwa ane fulu gi wiu. Ful, okay, jomoko luongo en aena achiel ni Jael. To jomoko luonge koro luonge luonge mopogore kaka umiya. Jomoko luonge ni wiu, jomoko luonge ni fulu. Gi korwa waluonge ni fulu. Kamano. Yes. Aya, koro wadwa ni mondo walosgi to be kaka nenogi osechiel gi chuth. O, yeah, ma osenyume mo chuth. Osenyume mo. Eh. Omena be osenyume mo. To kawuono wadwa ni mondo walos mana fulu. Koro wantie gi gik mopogore opogore. Inyalo mana lerowa kaka wadhi lose to wachame gang'o? Okay, kawuono wadhi loso fulu, wadwa chame gi kuon to gi alot mar kienyeji moriwre. Koro fulwa ni be osegole nam moseluok, osetimne laini go te, process go te. Nikech seche mogol fulu e nam, nyaka igole mipoge gochonga gik mane ei nam ka, kasto iluoke. Idare ka gima idaro Idar ka gima olayo. kamano, ka gima idaro olayo tiluoke. Kiseluoke maler timoye iweyo koto ka en midwa nyume mo direct. Iweyo koto matin, ok otuo nikech kotuo kabisa seche minyume mo ok odhi chiek maber. Koro iweye to okoto to kapod ong'ich matin cha tinyume mo mosechiek mosechwakore. Tinyume mo kanyo kisenyume mo to obet matin tigole mondo kik owang'. Seche mi iwang'e ni to onego bed ni be i regulate mach kata ka in kendo seche itoro mach iketo ma iketo matin nikech inyalo mach poko mang'eny. mach mang'eny ok odwa Onyalo nikech wang'e. ma odhi wang' to iye to pok ochiek. Koro mano e kaka itedo fulu. Koro wan gi moka mwadhi tedogo, wan gi chumbi ma nyaka wakete, wan gi garlic, kitungu saumu, wan ka gi pilipili hoho, wan gi dania, wan gi mixed herbs, oboke moriwore. Wan gi Motwo moriw. motwo moriw. Wan ka gi nyanya, nyanya ni waserege chuth, to wan kae gi lima ndim. Taneno kit kitungu ma watiyogo ok en ang'ina, ma ema watiyo godo. Ang'o omiyo wadwa ni mondo wachied kod ma? Oh, e, jomoko nitie mok ohero tik mar fulu kata gimoro ma gimoro amora mawuok e, e nam. Koro Kitiyo gi ma en ga gi harufu moro ma strong moloyo moro marang'ina cha. Emomiyo koro seche ma watedo fulu, ahero mondo mi ati gi mae mondo koro a favor nyaka jomamoko, atimnegi ng'uono. Joma puonjore chamo omena. Ya kamano. Erokamano ahinya. Koro ka wachako tedo wadwa timo nang'o? Aneno ka alot kienyeji nitiere, wadhi chame gi kuon. Wadhi chame gi Aneno ka kuon. nyamula nitie kanyo. Kuon maratong'. Kendo waikore makare. Kamano. Koro anyalo ng'ado ni kitungu. Ng'ado na kitungu mondo wachak ikore. Wadwa chako tedo fulo ni. Mondo wachak chiele. Walose gi kuon. Walose gi En gima samoro bo ikore ga piyo. Samoro ikore piyo. Okay, nikech koro kaka entiere. Kaka entie, jomoko nitie machame kaka snack. Inyalo chame kaka snack. Nikech sama ichiele ka entiere, ka en gi kitungu, koro ng'ato chame achama kamano. Seche ma ka en kamae, to kakete gi kitungu. Chumbi ema dowacho. Chumbi inyalo kete godo. To alafu ing'e ni mosechiel kama bende onyalo dak kuom ndalo mang'eny mathoth. Kosechiele kama. Kata dwe achiel. Kata dwe achiel. Kamano. Tek nosechiele. Tek nosechiele. En mondo ma ogine obet aming'a. Dibed ni mano emomiyo jok mantiere e bombe ma kama. Ing'e ni chon be joma ne uso nok chielo omena. Omena obiro abira gi gunia kamano tiuse kamano. To sani aneno ka thoth ji kata ka en omena kata fulu kata rech gidwaro ni ochopnegi mano ma osewang' chuth. Tije be yot. Aya, koro fulu ni kata ka medo ni e wiye Jael, fulu ni en gi okonyowa kabisa. Iluongo ni nutritional values gi dho ngere. Okelonwa kaka ka nyathi matin okelo omiyo strong teeth, leke motegno to gi choke motegno bende. Koro ber ahinya kata kuom nyithindo kata joma dongo nikech heart attack gi bo ogeng'o. Piny dok piny sana chances. To ulcers bende obedo gi joma nigi ulcers ahinya. Ineno ga kinde nitie kinde moko ma iwacho ni nyathi modongo e dho nam en nyathi ma Dong ineno kata ka Nyanza kocha, dala kocha, Kisumu, Siaya kono Homa Bay. Ineno ka nyithindo mang'eny dongo ka nyithindo motegno to kendo nyithindo mopugno maber. Gimadho soup mar omena to kendo gichamo omena maber moa e pi. Koro wanyalo chako tedo Jael. Koro en ang'ade ang'ada te nyaka ng'adna ang'ada te mondo koro achak tede. Kato be kaneno kendi kitungu saumu ni bende donjo ei omena koso? Kitungu saumu no donjo nwa ei omena kanyo. Nikech koro odhi kelonwa suya be moro mamit. Ing'eni ng'ato bo penjore dala ni to saumu donjo nade omena? Omena ji ong'eyo ni en nyanya kitungu full stop gi mo to tieke kamano. Mano to koro mana mar medo ndhadhu. Nikech inyalo tede kata gi nyanya gi kitungu gi mo kendo gi chumbi. Chumbi be ing'eni medo to oromo aroma. To koro mondo mi koro imed ndhadhu mang'eny, imede sifa. Koro waketo. Nikech en gima nosechiel gi mo. Koro waketo mana mo matin mana mondo mi wachiel godo gik ma wadwa tedo godo godo. Koro mabe koro anyalo swago. Koro en bende swage nyaka obed mayom kabisa. Kamano nyaka obed mayom maber. Pogruok ni kanye? Nitiere jomoko ma bo swage kama, nitie jomoko ma bende iwacho ni gitimo ne gi grate, ng'ama nitiere gi grater bo tiyo gi grater, kata jomoko bende ng'ade ang'ada gi pala. Koro ing'e ni seche mikete kamae, ji te ok mok ohere. Koro kiswage, odhi riwore gi fulu no. Koro ok idhi rade, ok inyal romo kode mirade, en osemixre, oseriwre chuth. Pod odhi ne jogo ma ok ohero gik matuomore e dhogi. Hoho bende achako amedo. Hoho bende ang'ada. Iketona keta kando. Mana matindo tindo kaka ne ng'ado mokwongo. Kaka nang'ado mokwongo. Nikech ing'e ni thothne iwacho ga ni teto opogore. Jomoko ma nitie gik mok mul omena magiloso. Koro ka waseketo kitungu wano mosewang' maber, kaka winje koro apani koro ber, aseng'iye kanyo. Koro wanyalo keto saumu wani mondo ochieg maber. Mabende kitungu ok wang' ahinya. Ok wang' ahinya. Nikech kowang' ahinya to ok odhi miyowa. En ing'e ni koro kaka ipoge, nikech moro marachar cha marang'ina tinya wacho ni nyaka olokre rabuor. Mano koro ing'iyo nade? Kata mae be jali nitie kaka olokre marabuor matin, but koro nikech koro en gi ma green mang'eny gi, kirito no to nyalo wang' nikech en Oyot. Kaka ne wago mbaka, in ng'ama bende koka notieko skul, pok obudho ahinya. Dibed ni wach mar manyo tich, koso ere kaka ne donje? Awinjo ka iwacho ni hustling mar uso omena. Kanatieko skul Jael, a graduate last year, December. To kata kapok na graduate, noyudo ka atieko 2022. Koro na aneno ka dala dok adwa dok. Ing'eyo kisedong asomo Nairobi. Kisedak e boma ka, ok idwa ni idog dala. Wacho ni donjo Nairobi yot. Ok adog. Wuok tek. Koro January, this year January, piny obet na matek, mana nadok. Koro ing'e ni seche ma tabu bomaki, nyaka ipar maduong' kabisa, nyaka ipar maiye. Koro aba Gima inyalo timo mapiyo piyo. Makelo ni pesa. Koro kabiro, aparo omena mobedo deep fried. To kana nyiso, nitie jok mana nyiso osiep, nikech moro kiparo nyaka i-share, nyaka Imany paro imany mopogore paro. kuom ji. Osiepena moko noweya nikech kocho anyalo uso omena. Yaani omena ji ochayo omena. Akago mo ji ochayo omena. To noka Giweyi nang'o? Giweyi nikech iuso omena? Nikech, nikech koro auso omena, koro no omena, nyiko omena no. Nyingo nyiri mosomo Nairobi, koro gise ng'eyo life. Ere kaka idok e wach mar uso omena? Kara adok e wach mar uso omena. To kana chake mokwongo Jael, kana chake, naonge kata capital. To sechego yudo ka ase Mano pesa post, michako godo ohala. Machako godo ohala. Ase post kamoro amora ni aja uso omena. I post An gi orders, Apenji. aseloso nyaka video. Apenji. Mano iselando ni uso omena tionge omena. Aselando Instagram, aselando Facebook, ma already an gi orders 22. Pesa to onego bed ni orders Friday nikech a deliver Monday gi Friday. Aonge kata siling. He, awacho ni Nyasaye. To kadwa koro jogi bed ni aonge godo. To dong' koro ago sim koni gi koni, koni gi koni. Tapo ka osiepna moro hola pesa. To kadier kaka no orona siling 5,000 mana chako godo. Kaka noorona the first kaka nauso. Jael nok a believe mawacho ni ma be Odhi an te. adier. En Odhi go te. ohala. En go ohala mok anyal riambo. Koro Jael kwasechielo gikwago, we wang'adi matin. To waketo full wani, waseriwo gigo te. Inyalo loso kamae, inyalo keto ne kata soup, lakini an to naketne matin, soup matin to. Koro mano isemedo ne pi? Mano aseketo ne pi kanyo koro matin. Mage miwacho koro ni wet fry. Wet fry. Koro waketo hoho wani. Hoho be ing'eyo onego bed ni ichamo ka ok ochiek. Ibiro yudo ka nitie jomoko ma sama ochielo rech kata ochielo omena, fulu kaka mano ero, to ng'ato samoro mondo olos ne soup. Mondo olos ne soup, odwaro oket, omede pi, kata nitiere jomoko ma keto chak. Mane mane miyudo ga kaber, kata mihero, kata ma ji ohero. Koro tedo ting'e opogore Jael. An gi ke an ahero mo kama malilo kama kata mowere chak bende mit amita. Nikech ing'e ni chak bende medo ndhadhu, to chak bende ber e del. Koro tedo to mana kaka ihero. Seche moko inyalo gombo chamo ma dry kama, inyalo gombo keto mool e chak. Koro kaka berni. Koro wanya keto bende dakuonwa. Wadwa Chak keto ikore. dakuondwa ni mondo be Nikech koro ing'e ni be ok en chiemo ma inya wacho ni ibudho ahinya. Ok inya budho kode e jikon ahinya. En gima itedo chap chap. Kamano. Koro inyisa wach koro kiseyudo iyudo capital, iyudo pesa ma koro ichako godo ohandi no, siling 5,000, orders to nitiere. Nintiere gi ng'at ma koro oroni omena? Ne an gi ng'at mane orona omena nikech koro ok anyal beto, ok anyal dhi dala pile ka pile ka omo omena nikech nayudo orders mang'eny kabisa. Koro wadhi keto piwa mar kuon mondo be obed ready. Koro orders biro ni, owang'o ni koso oro ni tiwang'o kendi? Ogolo na e nam, mowang'na chuth. Koro seche mobiro, to an koro atimo ne gima iluongo ni packaging. Aketo gi e kaka auso gi no. Iketo gi e mkebe E mopogore mkebe opogore. kamano. Kaluwore kod kaka ng'ato dwaro. E chake no ero, onge pek mani kale maduong' kabisa en mane? Pek mana kale en na ni seche moko, okay, ohala ok nyal bedo maber seche te. Seche moko iyudo ka uso ni malo, seche moko ineno ka uso ni piny. Koro mano e gima ne challenge. Seche moko inyalo biro gomena, ng'ato nyalo order. Koro mokwongo kane pod kaka sani Ma ji aketo pok nong'eyi. ji pok nong'eya. Sani ing'e ni koro ki-order nyaka iorna pesa mokwongo koda kabedo go gadiera ni idhi timo ang'owa Idhi idhi kawe. kawe. Chon pod nakia. Koro ji nyisa nakel kasekelo omena diwo. Koro ne miya tich matek. Omena koro adiwo go e ot. Koro Jael mae aneno kosebedo ready oseikore. Wanya kete chien kacha. Wanyalo kete chien ka. Koro kwasegole kama to koro wanyalo keto dania wacha. Nikech dania ni Ok kete sama pod otwak e ah, ah, mach. ikete ka dania onego bed ni ichamo ka numu. Eh. Kamano koro ka waiko wuon galot moro ni mondo oikre. Kamano. Koro koume kamano, koro waweye ndhadhuno mondo odonj e iye. Kamano mondo odonj e iye. Maber koro. Mano Koro koro kare. Koro wantiere gi Piwa mar kuon be eh, waseketo. chiegni ikore kato Eh. wadong' galot. Koro wadwa keto mana Kienyeji, alot. kienyeji wani ahinya ibo yudo ni kienyeji jomoko chwake mondi Jomoko kapok ochiele. jomoko Marwa ni wadhi chiele achiela. Eh, marwa nodwa ni wachiele achiela nikech en kwachwake to pi dhi dhi odhi bedo ndhadhu ne dhi wuok nikech wariwe. Koro mostly ji chwa, ma, ma, mang'eny ji chwako ga nikech kech mare. To marwa ni E wayude ma, e wayude mamuol. mamuol. Koro onge ahinya malich ahinya nyaka wachwake. Kata neno ka kinde ma bende ni ilose ikike gi spinach matin. Itimo Yeah. kamano nang'o? Akete gi spinach mondo eka koro obed omed mamuol nikech ne en osuga to gi spinach. Donge nitie jomoko Anji ma ong'eyo ni kienyeji kechne no e mitne. Koro sani ma koro iketo dwa muol ahinya mimede ne nyaka spinach. Koro mitne cha pod nitie. Omit amita nikech jomoko be ohero mamuol kamano. Koro mano to koro luwre kodo gi ng'ato. An ahere mamuol mok kech. Jomoko nitie mohere mamuol, jomoko nitie mohere makech. Kamano. Inyisa wach mar orders gi ma bende niyudo jok magoyo ni order to ok kawe kaeto e yudo supplier ng'at ma bende kelo ni omena ere kaka niyudo supplier ma koro in kode nyaka sani Supplier en ng'at ma ang'iyo godo chakre chon. Ne wasomo En kode. ng'ama ing'eyo. En ng'ama ng'eyo. Alot ni iwacho ni en kienyeji ma wakiko gi spinach koro akia ni en kienyeji mane En osuga to gi alot mar iluongo omboga. Iluonge ni mchicha. Sama ng'ato onge godo ochuno ni nyaka ikik mago te koso Akiko tinyalo kiko mana kaka ihero mari. Jomoko be tiko kata mana mchicha no riwe gi riwe ga keyo. Keyo kata dek. Nitiere kienyeji manyalo kik minyal kik to nitiere moko ma ok nyal kik. Mok nyal kik kata kamoro amora aparo ni mana apoth. Apoth cha ema tek riwo kata gi osuga nikech en ing'e odonjo mana gi bo. Odhi gi bo maber kabisa. Koro piwa ni be oseikore jae. Adwa ni wated kuon ni. Kuon odwalre. Kata ne jogo ma samoro inya yudo nong'iyo ni kuon idwale kendo kata e jiko. Nitiere sufria mar kuon. Mong'ere mana ni mano mar kuon. Ing'e ni bende dak e boma ni koro nitiere gik mang'eny ma nyaka wang'i ane kaka waloso mondo ochal gi kaka wanyalo bedo ni watedo e dala. Kamano. Koro alot no wadhi weyo matin. Mondo ochieg. Dakika adi kama? Dakika 5, 10 nikech Ok wachiele te? Ok wachiele te, ong'eny ahinya. To kik wiyi wil ok iketone chumbi. Gi sani Mondo koso we omede. matin? Ketne chumbi mondo ochieg odonj e iye chuth. E bende ing'e ni koro nikech kitungu ma watiyo godo aneno ka gite gi ralum koro ng'ato nya wacho ni ok ochiele ne, nya wacho ni obukne alot. Kitungu mar lum no dum mamit ahinya e chiemo. Pod obo mana winje. Obro mana winje. Joma sani onge nyamula, wanya kinde machon nitiere ndhadhu moro manokelo mopogore. To marachar ni bende otiyo atiya maber, inyalo lose godo maber. Ahinya. To kata mana gimoro kendo Jael, nyamula ni, inyalo kike. Gi? Inyalo kike kata gi bel. Kata nyaka goduma. Nikech gin mogo gi te. Koro en kalo kaka hero mari, mana kaka nawacho kacha chien kacha ni fulu bende itedo kaka be jomoko chame kamano, jomoko chame ko otede chuth gi sup, jomoko ohero ma kaka watede Jomoko be olo ne chak. Olo ne chak. Koro kata kaka mogo kae be inyalo kiko. Koro kaka berni. Mano koro dhi ikore. Owacho ni ma be ok obudh ahinya. Ok budh ahinya. Bende obo mana weye kamano. Mana chumbi kende orome. Chumbi. Ok waket ne Wang' agole koso pod aweye? Aweye Ah, naparo ni ober nikech ok onego obokre ahinya. Obiro bedo marabuor. Kobedo marabuor be, odhi En aluora aluora. En luore aluora en ober. Koro warito kuon nikech fulu oseikore. Neno ka gimoro amora waseiko. Koro kuonwa ni oseikore. San ero wantiere go. Nyatoke aseiko san kanyo. Mago bo keto chien kono. Oyud nafas mar toke maber. Owuok nyaka godeyo. Owuok nyaka godeyo. Mano nyiso ni omako mach maber ahinya. Oikore maber. Nitie joma chamo ga mano deyo kende. Dum mamit ahinya. Kata ing'ine. Iloso ne shape. Mama nowacho ga ni kuon moko ong'in, moko olok mobedo ma round. Mano ok one ka en chiemo ma bende oik makare. Neno ka ng'inore maber. Nyalo kelo fulu ni machiegni. Wang' wamure. Fulu no pod oliet. Oliet. Gi toko. To koro wanyalo toko chiembwa gi. Aneno ma kaka niwacho, ok en ni ok otuo ahinya. Ok otuo ahinya. Kando bende onge. Onge go. Keto ma. Magi be waket kando ka. Waket kando. Keto koro galot. Galot konya gi kijiko mar alot no, aket godo alot. Ageno ni chumbi maketo ne oromo. Alot ichamo matin. Nitiere ndim moro ma wan godo ka, miwacho ni mondo waik. Ndim ni en koro dhi kanye? Ndim no wadwa ng'ade mondo wakete e bath san. Jomoko nitie mawacho ni kochamo omena, winje kaka giwinjo. Giwinje ma ka gima chunygi ting'ore. Mano koro chunygi pod ting'ore to kitungu ma watiyo godo cha dong' owinjo bed ni koro golo golo suya maber. Koro jomoko nitie ma pod wacho ni chunygi ting'ore. Koro ing'e ni waketo negi kata kidhi otende madongo dongo gi. Wang' ibiye. Gikete gichamo kata ka gisetieko chiemo. Koro mana achiel kamano no ok ibi iketa kata kanyo koro odhi tiyo godo kende. Koro kaka Koro en ma, sama koro chame to? Odhi tiyo kode kende. Iketa kata kanyo. Obi e fulu no. Kamano. Koro inyalo bile. Akuong ni bile. Kamano. Kon ba winjo kaka iloso, nitie jomoko mohere ma tek ahinya. Ma ok orep rep ahinya, ok oyom bende ok otek. En e diere. En e diere, nitie jomoko mohere kamano. Akawo alot gi fulu liet. Pok achamo ga fulu. En gi rech onge pogruok. Onge pogruok. Mana matin. Rech nigi ring'o mang'eny. To en onge ring'o ahinya, but omit. Keto kienyeji ni mana kaka iwacho. Omuol. Omuol. Ok okech. Emomiyo ne ok wachwake mokwongo. En aena gima ochiel. En gima ochiel. An kachame kamano to awinjo. Awinjo kober kendo omit kabisa. Inya bilo chiembi? Samoro inya paki, an asepako. Ibende inya wacho ni kaka ilose. Mit kabisa. Koro e fulu. Ma kore mar taya. Mana wacho ni cha. Ma fulu mataya. Mar taya ni kendo Ndhadhu ne. Nitie ni kaka- malo. Maingo mar amuok. Aseti Alafu neno ler bo ler. rech. Ler bo ler. Kata iwinjo ka fulu moko nitie kichamo to wigi otimo Kuoyo. kuoyo ma onge go. Manyiso ni ma mar taya ok en Kaeto mar kata amuok. ma wacho ni nyalo bedo ni thago ng'ato ni nitiere kod Machuopo. choke ma bende chuopo onge go en aena ring'o te joma oluoro folo ma nitie jomoko ma bende pod ng'ado wiye wiye noketo bathe ochamo del gi iwe ma endie te irado te to en Iwacho kare ni omena kabisa. ni fulu ng'iyogi. Ng'iyogi e san. Anji, nitiere Yes. jok ma pod kia pogo. Kendi wantiere gi omena, wantiere gi fulu, bathe ka de wan gi rech to de waketo rech. Nitie joma paro ni mindie ma nyathi, ma indie nyathi modongo, kaeto kocha jonyuol. Ere kaka jogi eki e chal kata ere kaka gipogore? Jogi te opogore. Rech ma ma wawuondre ni nikae no gi fulu gi Gomena. omena nitiere pogruok kabisa. Chal chalruok mag ni ni gite yudo giyudore e nam e pi. Lakini gipogore onge ni mae ma, mae nyathi moro ni to ma koro ema duong' kabisa. Nitie Pogruok jomodongo kong'e kamano. gipogore. Erokamano. Fulu en fulu, omena en omena, rech en rech. Kamano. Mano kanyiero pogruok e kind chiemo go duto te. Gimoriwogi en ni gite giyudore e nam. To chiembwa ma fulu ma kawuono ni mana kaka asenyisi, winje kuoma. Ma en aena ring'o, oonge gi choke, oonge gi gik moko ma bende dibed ni inyalo wacho ni bothago dhogi kata bed ni iluore. Kaka ichamo omena, kaka ichamo fulu, kaka ichamo rech, duto te imiyo kanyiero kata kelo ne ndhadhu ma bende ibiro mor godo. Mana ka watieko erokamano ahinya kuom tedonwa chiemo mamit kamendie, ere kaka ng'ato nyalo yudi mondo oyud chiemo machalo koda magi? Namba na mar simo en 0757 39 84 09. Anuoyo 0757 39 84 09. Kata e mbui ayudora kaka Angie's Fresh Omena. Kamano Jael. Erokamano ahinya. Abende, sami wache kamano, an koro wachiem machiegni uru. Nyinga Jaelieta.